E nonro no to oyango maler ni mine bende nitiere gima gitimo and oyango maber ni mine bende tiyo kuonde mopogore opogore. So koro gima owacho ni e report mopogore opogore gi onego bed ni jopiny bende rango ni kumintiere obed ni miyo motelo obed ni dichuo motelo. Kuma miyo otele iyudo ga koro itimo nonro ma koro wang' ji opiedhre kabisa kuma mine tiye to ok wanon ni ang'o mane giyudo kapok gichako tich to ang'o ma ginyalo loso sama gintiere kuma gintiere. So warango ni ata mamalo keto mine e kiwango moro mamalo mar governance monego bed ni warango ni mopogre. Koro an awacho niya, obed miyo, obed dichuo, onego bed ni irango ni in kaka jatelo mae monego nitim, isitime kapok koso pok itime. To japiny bende onego bed ni irango gi en bende kaka japiny sama report machal kamae owuok. Nego bed ni in be iwacho ni mae kamae ema aneno ka timre to mae kamae ok atimre. Citizen Watch ka jo Homa Bay aneno ng'at miluongo ni Wuod Adiedo pile pile otimo en scorecard mare. Kibet Siaya ng'ama timo scorecard mare nikech en bende orango ni mae ema aneno to koro in be ing'eyo ni sama report ni owuok to wan to wadwa timo nang'o. Koro yiero mabiro en mar japiny. Kidwa yiero ng'ama kata ka onge gimotimo to provided ogolo ne gimoro matin tibo dok adoka kumintiere mobodok chien kabisa. To koro yier ni ka ng'ama biro penji gimoro tibo penjo ni in kaka isibet kata e telo ang'o misitimo nikech wan waneno magima. Kiwacho ni ibo medo thieth to thieth ok nimedo kata 4 years manibete. Kidwa medo somo ang'o mok nitimo ndalo manintiere kuro. Ang'o midwa loko mopogre madhi konyo nikech kata kiduogo kendo higni moko 5 ang'o midhi timo mopogre. To mae onego bed ni ochako gi malo nyaka piny. Kik obed abeda ni wawacho ni mana ja MCA nikech MCA nitie gima odhi timo. Ba wapenje nyaka senator, wapenje nyaka county MP ma women rep ni ang'o ma gitimo mondo wawuog e gima iluongo ni dho ngere ni tokenism. Imiyi mana gimoro matin, ibolo ni chogo moro matin to ka chogo ma ibobolni matin no ok bi konyi kaka japiny loko ngimani e odi. Ngima nyaka lok e odi mondo hinyruok mwahinyre ka jo Kenya te ma pesa onge ni waneno kaka inyalo lok mondo omenda obed e ofukoni nikech obed e ofukoni to ibo yudo ka tax bende inyalo chulo tax manyalo konyo i tich. Koro nonruok no bende obed ni value for money. Kane wachoko pesa marom kama, be en value for money gima nochoki gi gimotim? Mane ma nyaka jopiny bende openji. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya Easter Achieng', jalony e weche mag telo kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi iriwri kod